Wadhi mbele. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Kamano ni ji 5 moting'o obila ma Kicha oneg kod jonjore otieno manyoro ka bende ne gikwalo dhok maloyo 100 e gwenge mag Njarwani mayudore Igembe North. Wachore ni maloyo jonjore 50 nomonjogi e kinde mane giluwo ndach jamnigo. Jopiny moko bende ne oyudo hinyruok e monjno kendo gidhi nyime kod yudo thieth. Jodago koro kwayo mondo ochwalnegi obila mamoko mabalang' manosinga ni kowenegi to pok ochopo nyaka sani. Jonjorego okawo bunde mag apisago ka jalup komanda mar obila Joseph Chesele owacho ni giriwore gi obila mag Majoni mar manyo jonjorego. Walikuja na ng'ombe wakiimba 20 wakiwa pande hii, 20 pande hii, 10 pande hii, so in total walikuwa 50 na ng'ombe zote zilikuwa 400, na ndio hapo walianza kutushambulia, ndio wakaua watatu wetu na wakajeruhi mmoja. Kwani sisi si watu wa Kenya? Hakuna serikali inaweza tuangalia. Siku ile nyingine bwana Kideke tulikuwa naye huko wakati MCA alikuwa aliuawa. Alituambia before the end of the month atatupatia KPR 200. What we are interested in is KPR, watu wetu wapewe bunduki, tuende tulete hizo ng'ombe. Hata hatutaki polisi waende huko, tutaenda kuleta kwa sababu ni sisi tunasikia uchungu. Leo asubuhi tukafuatana nao tukielekea njia ya Samburu kuelekea direction ya Isiolo Samburu. Kufika pale saa 12 contact kukutana nao, walikuwa watu kama 40 na wengine walikuwa nyuma, ng'ombe zilikuwa ziko mbele. So tukaanza kushambuliana nao, ndipo kapiga vijana yangu wa NPR wawili na mwananchi mmoja. Tutasimamia bills zote kwa wale ambao wako katika hospitali zetu, na tunataka kusema pole zetu kwa familia zote ambazo zimepoteza watu wao. Tumepoteza watu 5 kutoka jana mpaka asubuhi.